arita kwe monjaore. Apisa maduong' ma Kisumu County Criminal Investigation kata CCI Migosi Hussein Bakari owil kendo tere county ma Elgeyo Marakwet ka DCI Migosi Robert Kipsum to chwal e DCI headquarters maidore Kiambu. Police Commander ma Kisumu Central Sub-County Migosi Peter Mulei kod Kisumu Central Officer Commanding Station Migosi Karani Njagi duto owil ka OCS Njagi oter Murang'a. Jodak e alwora ma Kisumu osebedo ka chwalo ng'ur ewi arita kwe monjaore ka oganda modhuro oseyudo hinyruok mapek ka moko bende odong' kod hinyruok maricho e lwete jonjorego. Apisas mag arita mopogore opogore koro ondhi achije maromo 80 e boma ma Mombasa mitudo kod timbe njore e kaunti no. Kalore gi report mar obila en ni kweth apisas go ka hotel negi kod Migosi Peter Mugambi to kod apisas mag Mombasa County notimo pedha mar kolo oko jonjorego e chuny boma kata CBD tok jopiny bedo ka chwalo ng'ur mopogore opogore. Kokale pedha makamano, apisas go no nyalo ndhi achije maromo 80 ma itudo gi timbe njore kuo kaachiel kod rocho arita kwe ka gisani odinegi e tesend obila ma Central Police Mombasa ka nonro dhi nyime. Achijego ibiro chwalo e nyim doho tich ariyo tarik 12 e dweni mar 11 mondo mi donjnegi gi keth mag timbe njore. E thuolo mokalo, orubno maong'ere gi nying mar Panga Boys osebedo ka monjo kendo mayo jopiny mwandugi. Inspector General mar Police e pacho ka Migosi Douglas Kanja koro kwedo weche moko mitudo go duol mar National Police Service kata NPS ni otudore gi ndhicho kaachiel kod lal mag oganda ma timore e pacho ka chakre dwe mar 6 higani. E dweche moko mosekalo chien, ripode modhuro mag ndhicho kod lal mag oganda omedore e pacho ka tok ng'anyo manotele gi kwetho jende mag Gen Z. Kolose mbele kamiti od bura mochung' ne weche mag tend nanga kod arita ma pacho ka, Migosi Kanja koro dok ne NPS ka olero ni onge apisa mora mora mar obila ma otenore kod cases 59 mag abductions ma osechwal chakre dwe mar 6 higani. Migosi Kanja koni kaka obila ok gindhi kendo lal kod ng'ato. Tich margi maduong' en mako jaketho kendo chwalo e tesend obila bang'e chwalo gi jaketho e nyim doho. Migosi Kanja olero ni kuom ji 57 miko ni nolalgo, 22 noyudi ka ngima, 2 noyudi kotho ka 29 to pod ok oyangi malong'o kama nitie kendo apisas mag obila pod timo nonro e yango kama gintie. Omedo ni kata kiponi apisa mora mora mar obila ne otenore e yo mora mora e wi ndhicho kod lal mag oganda go, to singo ne oganda jo Kenya ni onge ng'ato ang'ata manitie e wi chik. Ka e thuolo no, Migosi Kanja bende koro chiwo siem ne apisas mag obila e wi timo ndhicho kod lal gi jopiny ka osingo ni nonro magitimo ka oyudo apisa mora mora mar obila gi keth makamano ibiro lu kode bad chik kaka owinjore. The total number of individuals